Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV ne weche manyien chenro mara ka gi kacha ka wachako laktar ma bandia mugo irimo ng'adni twech mar higni 29 kod dweche 6 bang' kane oyude kod ketho mar bambo jotuo mothiedho kendo tayo chenro mag osiptandno e tok chik. Jang'ad bura Wendi Muchemi wacho ni mugo irimo osebedo ka keto ngima oganda kamarach ahinya joma mine kotiyo marach gi lony mare mar chiwo thieth ne oganda. Wairimu nosechwalo kwayo kodwaro mondo doho yiene mondo tim tije maonge obadho moro amora. Kaodhi wach motenore kod udi mosebedo ka ruombore piny, tend kaunti ma Kiambu koro chako chenro mar kolo i ot machielo mane olwaro kinyi makawuono e gwenge mar Wiru. Jodak mane odak e orofano ne ochako dar chieng' Jumapil bang' kor odno chako barore kaonge ng'at moro amora mane ohinyore e masirano kaluwore ni ji ne osedar, to kata kamano moko kuom mwandugi mag ot pod nomok e orofano ma koro idhi chak kol oko kendo ne ka inyalo res mwandu moro amora. Jok mane odak e odno wacho ni ne giyudo mane dakika matin mar dar omiyo thoth mwandugi nodong' e odno ma e ot mar ariyo malwar e kaunti ma Kiambu bang' orofa moro lwar chieng' Tich Ang'wen e gwenge ma Ruaka. Mimi sasa kitambo nitoke Komarok nifike hapa Ruiru, nilipata ndio tunaambiwa 10 minutes kila mtu akuwa ametoka kwa nyumba. So kitu yenye nilichukua tu ni TV na gas na meko ya gas 2. Hizo tu ndizo niliweza kuchukua. But mimi langu nashukuru Mungu sana, hata kama sikuweza kuokoa vitu zangu niko safe na familia yangu iko safe. Okay, hakuna mtu aliumia kwa hiyo ploti. Tulianza kuona macracks inaendelea na ndivyo serikali ikajulishwa na tukaambiwa tuwe evacuated, na wakati tulivyokuwa evacuated mali yangu wadhi kama milioni 1 ndio iliporomokewa na hii nyumba. Kwa hivyo naona hasara kubwa sana kwa sababu ya mainjinia ambao walipojenga hii nyumba pamoja na mwenyewe contractor, kwa hali ambayo ilijengwa mbaya, na hiyo hasara sijui nani atanirudishia hiyo hasara nimepata. Kapod wantiere weche motenore kod udi mar ruombore piny, wuon ot ma nyocha ruombore piny e kar dak mar Ruaka juma mokadho gikone omaki gi obila. Achijno mosebedi ka ipedho gi obila koro nomaki e paw ndeke ma Jomo Kenyatta kama yangore ne otemo ringo. Komishona mar kaunti ma Kiambu Joshua Kanatha ne wacho ni jalno koro geng'ne tesendo obila ma Kiambu ka irito chwale e nyim doho. Odeno ne olwar ma onego ji 2. Kaodhi weche mag doho to kod od bura en ni chik mane doho golo mondo ochung chenro mar piedho jogoro mongirore pod ibiro med ketie tim nyaka tarik 29 dweni kama bura manochwal makwedo welo mag jogoro mongirore ibiro winj. Jang'ad bura Nduma Nderi odagi wito oko burano kendo golo chik mondo mi oriw buche mamoko 2 manochwal e nyim doho kokwedo welo kod piedho jogoro mongirore. Ka od bura nochwalo bura mawacho ni doho mar jotich onge kod ratiro mar winjo buchego kendo bwogo ni ka ywaruok no kotiek kapok ochopo tarik 28 to jogoro mongirore biro chamo muma kendo biro chako tich. Attorney General bende ochwalo kwayo mare kokwedo ng'eto mar doho manochungo chenro mar piedho jogoro mongirore, kwayo makamane winjo odiechieng' makiny. E weche motenore kod chiemo ma omedie nyinyo to kod kothe, jadolo maduong' e kanisa ma Jokopere mochung'ne gwenge mag Nyeri Anthony Muheria koro wacho ni piny owacho nego chok pach oganda e wi wach mar kelo chiemo ma inyayo kod nyinyo kata GMO. Bishop Muheria bende dwaro ni mondo jatend migawo mar ohala Moses Kuria okwa Jo-Kenya ng'uono e wi wach mane ogol e wi GMO ka jadolno wacho ni nyalo kelo ne oganda buok. It is an issue which could be taken as a joke. It would be wrong to bring about statements whereby we trivialize death, trivialize suffering, trivialize insecurity. For this reason, we feel, irrespective of the matter in case, in consideration, would request honestly
that the Kenyans deserve respect and not spite, and in this matter they do deserve an apology. It is not good to joke with death or to gamble with the life of Kenyans as if it was Russian roulette. For this reason, we feel this matter is more than just a joke when we speak about GMOs. It's a serious matter that deserves discussion, deep, sober engagement. It's not on one hand a decision for us to, on one hand, just embrace them wholeheartedly, completely, without any reservation, nor a situation where we want to reject the use or even to address the need that could be for a specific time. It's a matter of discussion. It's a matter of engagement and respectful strategic engagement. Kadhi gwenge mag Luo Nyanza County ma Homa Bay, Bernard Muoko chamuma kaka jagoro mar county ma Homa Bay. Muok nyocho wal gi Governor Gladys Wanga ne lemono kendo koro ka pisino yanga kanyasi no motele Governor mar county no Gladys Wanga. Bende no tiyo gi nyasi no mar kwa Uganda modak Homa Bay moloyo to sekta mar boda boda mondo nje chendo machulo suru mondo biyo konygi neno ni ngima gi olokore kendo sekta no chier e yo mong'ith. I shall diligently discharge my duties and perform my functions in the said office to the best of my knowledge, judgment, that I shall all times, when so required, faithfully and truthfully give my counsel, advice to the governor of the county government of Homa Bay, that I shall do justice to all, so help me God. After developing counties like Turkana and all these other counties, what have I done to my county? This is the sole reason why I'm here, that I want to give my best to this county. Nwachiko jo thurwa ni wadwa tiyo negi. Wadwa ni jo boda boda kariembo odhienda ramaber. Wadwa ni mondo nwachiko jo boda boda ni ward ka ward ntie pesa mwabro miyo gi mondo gidongrego. Koro wadwa kwayo jo boda boda te ni mondo wadongre kanyakla. Waketi osuru masling apar e odiochieng. En gimi chule simo okimi ng'ato cash. Kaito ntie sticker mimi. Mana joma chulo osuru no e joma bro yudo nafas mar yudo pesa. Mwadi kete ward ka ward cha. These people are your people. You must open your door to them. You must listen to them. You must try as much as possible to resolve the issues that are pressing them. What have we been yearning for? We have been yearning for efficient and effective service. That is actually what the people of Homa Bay are looking from you. You took an oath to serve the country through the laid down laws. Make sure that you make a difference. We had a previous CS, we had the acting CS, you are now coming in. Let's see the difference. Kawuok e county ma Homa Bay wang'ado tong' wadhi e county ma Migori. Joriemb boda boda e county no dwaro mondo piny owacho mar county ma Migori oti kod lony manyasani e choko osuru mag joriemb boda boda. Kotelni kod jakom margi Jacob Mondi wacho ni gichich ni omenda mathoth ma gisolo osebedo ka dhi ofuku ji giwegi. Bende joriemb boda boda gidwaro mondo piny owacho mar county ochiw ler ewi risit ma itiyogo e choko osuru kuom joriemb boda boda. Giwacho ni kada bende piny owacho dwoko piny osuru ma gigolo e juma kowuok Sh100 nyaka 50. Risit ma pod itiyogo kod piny owacho ma Migori en mano machon ma pod ondiki Sh100. Giramo bende ni nyaka piny owacho mar county ma Migori chiw thuolo mar tich ne joriemb boda boda e migawo mar choko omenda. Ningependa tupate mambo ya digital, hatutaki analog ya kitambo, kwa sababu hatujui wanatuibia ama sisi ndio tunawalea. Sasa hapo hatujui ukweli, ambapo ni kwamba hii Migori peke yake ndio tunaona ni kwamba wanahitaji mambo ya analog, na analog imepita. Tunahitaji digital, mambo ya digital receipt. Na ni vyema tutambue kwamba
kama wametuleta hiyo mambo ya analog, hatutakata receipt, lakini wakileta ile ya mashini hatutapinga. Lazima usuru ikatwe na watu wa pikipiki. Lazima serikali yetu ya county itambue vijana wetu ambayo walitoka ambayo wako na cheti. Lazima kwa kila serikali ambayo itakuwa inaundwa, lazima tunapenda ya kwamba hiyo serikali lazima ipatie vijana wetu nafasi. Niambie county government ya Migori wako na uwezo na capacity ya kuprint receipt ya 50 or hata ya shilingi 10, because 50 in a week is 10 bob in a day. So wacha kwanza wa print receipt ya shilingi 50. Hii ni kama wanafikisha receipt. Hii ni kama duplicate ya receipt. So hatujui kama governor anajua hii maneno. La pili, hatujakataa kutoa ushuru. Ile kitu iko ni tupate audience ama tukutane na governor, tukubaliane kwa ile vitu yenye tuliongea, alafu tukate receipt. Wangado tong the county Manandi ni jonyuole county Manandi omisi emewitero nyithindgi manyiri ma dhi timo penj nyange to ahinya kinde ni mapenj dhi timore. Jalup ruoth ma Keburo e kar chung' od bura mal Dai Esther Busieni kodwaro ni jonyuol go ochiw thuolo ne nyithindo go tiek penj margi ni mar nyange mar nyiri en gima ok opuodhi. Oganda maya e dhod Jokalenjin thoro tero nyithindgi nyange e dwe mar 12 ka piny maduong' ma pacho ka igeno ni biro rumo ndalo machuok kapok dwe no rumo. Wote makaburini. Tafadhali usichukue mtoto ambaye ni candidate ukampeleka jandoni awache kufanya mitihani. Hiyo ndio tangazo niko nalo. Wazazi wameamua watoto waende jandoni badala ya watoto wafanye mitihani ambayo inawapeleka darasa lingine. Na tukikupata mtoto ataendelea kuwa jandoni na wewe uko ndani. Hiyo tu acha tukutangazia hadharani. Sisi hatutaweza kusumbuliwa. Watoto wanatakana wasome. Patia, hata mimi nashangaa. Mzazi kama huyo anadhamini masomo kweli? Wadhi county makisijo kanyamo wuok e sekta mopogore county no medo kwayo jonyuolo bed machiegni kod nyithindgi e kinde ni midi lor skunde kuom kinde malach kaka yorno mar geng'o tiyo kod yedhe mamero ji kod gamo remo. Kagiloso boma choge Kisie nyasi madhialo odiochieng' nyithindo e piny mangima. Jonyuol bende ojiw mondo okung were kata talanta mag nyithindo e kinde magine yweyo. Moko kuom jonyuol ma bende ochopo e romono bende okwayo piny owacho mar county kod mano mamalo okonye keto piny okenge mager mabiro konyo e kedo gi jogo ma uso ne nyithi skul mago yedhe mamero ji kendo rocho ratiro magi. We know that every child is born with a talent. The problem is nurturing that talent to its maturity. We've seen many champions earning from talent, but unfortunately most of the interior children don't get the opportunity because they don't go to schools like international schools where they are nurtured in talent. So we came up with this program to help them so that they can grow in their talents during holidays. It keeps them busy during holidays and weekends. And this has helped children to get out of things that can affect their behavior. We are coming to an holiday which is very long, almost more than 2 months. So if these kids are left without what they are doing, we are going to have a lot of problems with them. Mheshimiwa wetu Alfa Miruka Simbarati from the county, tusaidie na utoe hii watoto wetu ndani ya mamito mahali wanafutia. Mosi ukipita unaona mosi. Kama mzazi unalia mpaka tumbo inaungua. Sasa tunafurahia na tunaomba serikali yetu ya county itusupport, itusaidie sana au watoto waweze kuwa na mambo wanafanya wakiwa nyumbani, wasishingize katika maneno ya ulevi. Kapod wantiere weche mag kuong to kod yedhe ma mero ji kuong miuso tok chik osebedo ka kelo wich bar e thoth gwenge ma pacho ka. Sub-county Manjora na achiel kuom gwenge ma use kuong'no kapisas mang'iyo weche mag arita kwe oramo ni koro giwuok oko mar kedo kod ohand kuong'no mosebedo ka nego moko kuom jodak e alworano. Jalup County Commissioner Manjoro David Bevi owacho ni gisechako chenro mar ndalo 100 ma geto go tieko ohand kuong'no chuth mondo gires ngima jodak e gwengego. Bevi okwayo jodak Manjoro mondo tii kanyakla gi jotelogo mondo gikony e tieko midhierono mabiro ndalo machuok kende bang' jatend piny William Ruto
lando ni piny owacho oseikore mar kedo kod ohand yedhe ma meroji. Tunataka kuinua kiwango hiyo ya crackdown. Ni kwamba tuone kwamba illicit brews, second generation ni drinks zile ambao haziambatani na ile hali ya afya na Kenya Bureau of Standards na zina KRS stamp. Tumeziwipe zote kwa sababu tunajua ya kwamba iko drinks zingine kama ethanol, zingine ziko industrial chemical, iko zingine inaitwa methanol ambayo inaua. So hizi vitu watu walagai wafanyabiashara wameingia kwa kupack hizo vitu, na watu ambao hawajui wanaenda kukunywa zile vitu wanakufa. Kwa hivyo we don't want maafa ama watu waathirike kwa njia yote. Nyakora mogiro kamano kumbedo kode chakruok nyaka gikwe weche manyien mag kagi kacha. Johera mag England gesani tugo gi mokwongo mar World Cup, tugo e kindgi kod Iran. Tugo nikere dakika mar 15 gin 0-0 opira ma dhi nyime. Nyinga Ochieng' Emmanuel.